Jopuonjre manyocha otimo penj margi mar grade mar 6 men KPSEA biro yudo duoko margi Januari higa manyien. Duoko go kata kamano ok bi landi e lela. Migawo mar somo yango ni ikruok dhi nyime ne donjo mar jopuonjre go e klas mag sekondari madundo miluongo ni junior secondary kaka Simpros Okinda lero. Duoko mar penj mar KCPE maiga ni yawo yo ne lai manyien mar somo mar CBC. Kakoro dong mana penj achiel mar KCPE mibiro tim higa manyien, to lai manyien mar somo mar 2663 biro kawo kar lai machon mar 844. Penjo maduong' mosebede chuny thoth oganda en ni to bende piny owacho oikore makare mar keto tim lai mar somo mar CBC. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu olero ni migawo mare oseikore makare ne junior secondary machakore ayanga higa manyien mar 2023 kendo lokruok e lai mar somo no biro timore e yo manyangafu. Already the Kenya Institute of Curriculum Development has released the Grade 7 curriculum designs and instructional materials for use at the junior secondary school level. The KPSEA report will however be part of the process of monitoring of runner progress. I have directed the Kenya National Examination Council to upload the report of the assessment on the school portals in January 2023 to enable schools to develop strategies of further learning and teaching. Duol mochung' ne ndiko jopuonj Teacher Service Commission dhi nyime kod ndiko jopuonj 30,000 mamoko kuom gibiro konyo tiego jopuonjre ma jo sekondar ma adundo ka jopuonj okwa mondo ndik kwayo mar tije e kepo mar jopuonj masani dhi nyime. Teachers to apply for their jobs and inform the public that we have until Friday, December 23rd for the applications to get to us. Duoko mar penj mar jo grade 6 mong'ere kaka KPSEA ibiro gol e dwe mar 1 mar higa mar 2023. Duoko no kata obedo ni ok biti kode e chwalo jopuonjre kilese manyime, obiro konyo migawo mar somo e ng'eyo ma jopuonjre ni godo. Ataro mar kaka pile ibiro chiwe ne jopuonjre kod skunde kende to ok ne oganda te kaka timorega. NEC will report on KPSEA at 3 levels as follows. There will be a report on individual learners for the summative assessment. There will be a school-specific report, and there will be a national report on school-based and summative assessments. The national report will provide feedback to education stakeholders on areas that require intervention. Kata kamano, jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KUPPET Akelo Misori to kwedo wach mar yango duoko mar penj e yor piny kowacho ni mano biro chido chuny nyithindo gitimo penj machal kamano. Moloyo to nyithindo ok gibi donjo e grade 7 ka gimor. Ginyiso ni gidonjo e junior secondary school. To gidonjo e junior secondary school ka ok olandne gi result gi e public. Nikech osebedo tradition ni onego bed ni walando result mag jok motimo penj. Penj ni notime environment e lwasi machalre gi KCPE. Polise no bedo dhoot karito penj ni. Ang'o miyo jogi ok nyal miyo nyithindwa result. Jopuonjre duto manotimo penj mar KPSEA biro yudo duoko margi kochopo tarik 16 mar dwe mar 1 higa mar 2023. Giduto gin kod thuolo mar donjo e sekondar ma adundo masani koro biro timore e skunde mag primar to ok sekondar kaka ne opangi e kinde mokalo. Simpros Okinda, Ramogi TV. Wapamo ne